Neno dira matek ne klepe momako thuolo ariyo mokwongo e chung' mar timbe lig ma piny mar National Super League bang' klab mar Mathare wuok amodhi nono gi nono gi klab mar Rainbow FC e lap ma Dandora. Bang' rounds 33 e lig mar NSL, klab mar Mathare ne manyo loch mondo mi giduok chien points e kindgi gi klab mar Mara Sugar manowuok amodhi gonde 2-2 gi klab mar Gusii odiochieng' manyoro e alap ma Cardinal Otunga Grounds, County ma Kisii. Mara Sugar omako thuolo mokwongo e chung' mar klepe gi points 72, points 4 mbele Mathare United ma bende nitiere kod lek mar duogo e lig maduong' bang' lor e lig ma piny higa mokalo. Naivas FC gi Nairobi United omako thuolo mar 3 gi 4 kaluwore ka gin gi points maromre. Game imekuwa poa, although kuna wizi imeendelea. Nafikiri mmekuwa hapa mmeiona. Na sasa ni kusahau hiyo game. The main objective sasa niko nao ni ku think about the next match.